Weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV kama bende wan gi weche ma wase ng'iyo chakre ne piny ru nyaka gi sani matimore gi thuolo ni kod mago mosetimore nyaka Ramogi. Kama weche mamoko ma wan godo ting'o wach mar ng'anyo mag jotich mag kambi ma ochung' ne keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ma Kitengela bang' achiel kuomgi monji koda jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai. Nyaka Ramogi ne achiel kuom weche ma bende waiko nika. To bende jotend migepe Musalia Mudavadi bende nitiere gwenge ma kadhodh nam chumbi ka okoni piny owacho nitiere opara makare mare no ni piny Kenya bedo gi chiemo moromo kendo ganda oyudo mogo e nengo mane piny. Kata kamano wacho ni lokruok chal kor lwasi oserocho chenro mathoth ok mana ne piny Kenya kende to ne pinje mamoko bende. Nyaka Ramogi wan gi mathoth. Inyalo tudri kodwa e nambari 36000 kata bende inyalo loso kodwa kokalo e Facebook bende wanyisi weche manyien mag Migago achiel kachiel. Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Nyaka Ramogi bed thuolo mar miyo wapachi mokwongo wayudo ne thund weche. Dhi ng'ado wach e wi chik omenda bang' jomoko auchiel ne mako bura e doho ka gikwedo chikno. Hii dhuluma, ujuma na kitendo ya ukiritimba tunasema kwamba hii lazima ishe. Jotij kambi stima Kenya Power bade ma Kitengela obago ng'anyo ka gikwedo monj manyotim ne nyawadgi. Huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa na hata yeye mwenyewe ameenda. Ji ang'wen owito ngimagi ka jomoko aboro yudo thieth Kuria tok madho kwong' ma ok opuodhi. Dichuo moro ma jahigni 45 okawo ngimane tok jaode tamore tedo ne gweno e gweng' ma Uriri. Kamano nyaka Ramogi winjo moko kuom weche ma wan godo gi thuolo ni kendo amora ahinya ni yiero Ramogi TV e kind television moko mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore e alwora mari kachiel kod gwenge bende mani maboyo nyaka Ramogi. Machiegni nyinga en George Bati. Jotend migepe Musalia Mudavadi koni piny Kenya nitiere opara makare mar rakore gi midhiero mar nok mar chiemo e pacho ka. Musalia moloso Mombasa koni wach lokruok mar chal kor lwasi en achiel kuom gigo ma osekelo midhiero ne thurka kendo jiwo tend counties mondo jol jopur matindo yor tiegogi e yore mag tiyo gi lony manyasani e jiwo pur mabiro kelo keyo makare. Odani watude kod jafwambo marwa Joja oko mondo miyo miwane ler mathoth kowuok e gwenge mag Mombasa kama nyaka gie sani ne olwe wach mar romo mabende kata romo gi twak mar jotend migepe Musalia Mudavadi mabende okoni piny owacho nigi singo mar neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo e pacho ka. Joja oko thuolo koro en mari mondo inyiso ni to romo ma jotend migepe Musalia Mudavadi oyuore gwenge ma kodhodh nam chumbi lose ang'o hie to singo mage ma oketo ne gidhi timo ahinya mar neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo kendo duoko piny pek mar ngima mabende ng'eny ne jo Kenya yuago idho mar nengo mogo koda mwandu mamoko ma itiyo godo e udi ma pile ka pile kaka chiemo. Joja oko. Erokamano ahinya George Bati awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwache no e wantiere gi jotend migepe mano Musalia Mudavadi mane yawa yanga romo makelo kanyakla jogo manie sekta mag chiemo kaachiel kod riwruok mar World Food Program mamano mosebedo ka ng'iyo weche mag chiemo e piny ngima. Jatend migao okone nyaka sani piny Kenya noyudo ng'ikruok mapek ahinya to chutho ka en kaluwore gi wach lokruok mag kor lwasi mano climate change. To
kata kamano okoni tudruok magisebedo ka gitimo gi World Food Program gineno ka koro nyago olemo ni mar okone nyaka sani endi nitiere moko kuom chenro magiketo mar neno ni girakore gi midhieche mag kech e pacho kaendi. Okoni nyaka sani Kenya nitiere opara manyime kendo World Food Program osebedo okang' mambele mar neno ni samoro ginyiewo chiemo kowuok e pacho kaendi to chutho ni jopur ma samoro luwo chike mowinjore mayudo chiemo mang'eny. Kama ntiere ni antiere gi achiel kuom apisas mantie e riwruok mar World Food Program. Ado man to lernwa ni to romo ma kamaendi en ber mane mogeto kelo ne oganda jo Kenya. Machiegni nya jatelo. Chaka gi nyingi tinyisa ni in ng'a. Nyinga en Felix Okech. World Food Program anachung ni weche makonyo refugees kendo achung ni area mar emergencies operations in Kenya. Wang'eyo ni World Food Program osebedo ga ong'ala manyime mar rakore gi weche mag kech. Akia ni Kenya kaendi gin chenro mage mosebedo kotimo. Wasebedo gi chenro ma wanyalo wacho ni nitie sidenge 4. Achiel en mar refugee gi emergency no, ma wasebedo ka wakonyo refugees ma sani wan go Dadaab gi Kakuma gi area miluongo ni Kalobey. Sidenge mar achiel no kendo wang'iyo ga weche mag emergencies ma kantie chandruok moro kowuok kaka drought mosebedo kantie to wariwre gi government wang'iyo ni ere kama affected the worst to wa provide support no. Mano sidenge achiel. Mar ariyo en area ma wang'iyo ga go resilience. Resilience en dho ngere to resilience en area ma wang'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo gi jopiny mondo gibed e situation moro ma kata ka wach moro wuok to wach mar oro kowuok to ginyalo survive ma ok ochuno ni nyaka konygi. Koro resilience kanyo wang'iyo ga gik moko kaka watiyo gi county governments gi national governments, gik moko kaka loso weche meg irrigation, konyo farmers gi weche makamago. Mar adek en ga area ma waluongo ni capacity strengthening, ma koro watiyo gi county governments gi national governments mondo wakonygi watiyo kodgi mondo gijiw systems ma gitiyogo policies gi weche makamago. To mar ang'wen en ga area mar supply chain ma en aina weche mag logistics kabisa. Wang'iyo kaka watiyo gi joma nitie port makata dwe morumo cha wasechako nyaka tiyo gi port mar Kisumu kawo gik moko kata ka watero Uganda to watiyo gi port kendo watiyo gi railway wa contract ga transporters weche mag kamago. Ndege be watiyogo. Koro mar ang'wen en mana area mar logistics no. Wang'eyo ni midhiero mar climate change kata lokruok mag kor lwasi en achiel kuom midhieche miwacho ni osemedo kech kata osebedo ka rocho chenro mag pur e pacho kae. Akia ni kopogore gi chiwo chiemo, wang'eyo ni nitiere gi chenro mag chiwo chiemo ne sikunde. Ang'o mutemo nyiso jopur korka weche matudo gi climate change? Ang'o gini monego bene gitimo nikech ing'e ni ma en midhiero moko en Kenya kae kende entiere piny mangima. Ko lure gi weche mag climate change koro wang'iyo sidenge at least ka wang'iyo programs wato ang'wen go duto watimo tiyogo ma most important en mar resilience. Kendo ema area ma wadwa mondo wacho ni wadwa mondo wa expand kabisa e counties. Wan gi program iluongo ni Farm to Market Alliance kaka mano. Wan gi programs moko be ma expand irrigation schemes kata yo northeastern and wawacho ni because wach mar climate change osebiro dwaro ni wang'i kwa makini kaka watimo weche mag pur nikech okinya chano wach farming gi koth kende. Nyaka wang'i yore mogo water harvesting kaka watiyo gi pi plus kata plants ma wapidho ma wawacho ni ng'enyne ji onego bed ni temo adopt indigenous plants manyalo survive kata ka oro nitie. So that's one area. Koro nitie weche mang'eny ma wang'iyo area mar resilience. To ka wang'iyo wach mar emergencies be wacho ni ok wadwa ni wakel chiemo ma oko. Ng'enyne sani watemo timo weche miluongo ni cash transfers makata sani counties apar sani wa support ji 990. Wakonyo gi sana gi cash transfers. Nus at least 50%. Moko wakonyo gi wamiyo gi chiemo matin to pesa. Bas di areas kaka Marsabit
Samburu motuo kabisa, jogo wamiyo chiemo. To wacho ni ng'enyne chiemo ni wadwa mondo wabed ni wanyiewe kuom jopur mane Kenya ka. Maka wan gi jomoko manyalo puro, to WFP nigi program mar nyiewo, to wakonyogo joma dwaro kony ainano. Koro climate change to wacho ni mai gima nkodwa, manyaka wati kanyakla, mondo wane ni wabo survive nade ka wachiko mbele. Nkech solution ok mana nigi WFP kana government, solution ntie kitwa waduto. Nyaka waket parwa karachiel. Watieko, nitie jomoko mabe wacho ga ni kopo ni isiki miyo ng'ato chiemo pile ka kinde oro biro, kinde kech obiro, timiye chiemo ni ma bende samoro nyalo kelo nyawo kuom ng'ato kong'oni okay, wang'ni ka oro biro ang'e ni jo wad full program dhi dironwa gimoro wacham. Biparo ni ma en adieri? Aparo en adieri. En adieri gimomiyo kaka ng'ama ochung' ne emergency. Wacho ni emergency operation ok en gima watimo long term. Onego bed gimoro ma watimo 3 months, 6 months maximum. To gima watemo timo ni sama watimo wach mar emergency watimo konyo ng'ato, to nitie program waluongo ni recovery phase, makoro wachako ng'isi ni area midakie ni ere gima inyalo timo mondo jiwi mondo yud chiemo kiin. Post recovery wadonje wach mar resilience, makoro wacho ni in koro in gi nyalo ma onge tiende mondo omi kony gi weche mag chiemo. To kata en identifying joma dwaro mondo okony, wan gi a very thorough method mar ng'iyo ni ng'ani ema dwaro kony, ng'ani ema dwaro kony. To kendo ka wan yudo ng'at ma en saka dwaro kony, to mano koro kama koro wariwrega gi sirkal mondo wach ng'ama dwaro social protection, mondo sirkal moyud kaka nyalo konye mondo odhi mbele. Erokamano ahinya. Asante sana. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, mano achiel kuom apisas manie riwruok mar World Food Program manie romo ma kawuono dhi nyime e kaunti ma Mombasa kae, katemo mana leronwa moko kuom chenro ma giketo mar neno ni japiny yudo resruok to chutho korka weche mag chiemo. Wabiro medo lero ne janeno mar Ramogi TV matut kaluwore gi romoni madhi nyime e kaunti ma Mombasa kae. Ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano nyo Jaoko kuom lipota manimba kowuok e gwenge makadho nam chumbi kuom okenge ma iketo mar neno ni piny Kenya orakore kod lokruok chal kor lwasi, ng'ado rieko ne oganda jo Kenya yore mag pur kod neno ni giketo okenge mag jiwo bedo mar chiemo moromo e pacho kaka achiel kod okenge mamoko mag rito ratiro mag oganda ahinya jogo ma samoro nitiere kod midhiero bang' tulo kata lweny darogi e miechgi kata e pinjegi. Erokamano nya jo Jaoko, wabiro tudre kodi kendo bang'e kilosonwa lipodno kendo ibiro miwago e yo makare. Wadani koro wawuogane e gwenge makadho nam chumbi nyaka Ramogi, kendo waduogane e bomani ma Nairobi kama nitiere twak kata bura madhi nyime gie sani. Piny owacho okoni dipo ka chik ma do ne ogolo ewi chik manyien mar osuru okelo nok mar omenda. Okil mar piny owacho Githu Muigai owacho ni piny owacho kata sirkal ok bi nyalo chulo jotije mage kod chulo chenro mamoko mag piny owacho kado ok opwodho chik mar omenda mondo mi odhi nyime gi tich. Kata kamano, Seneta ma Busia Okiya Omtata to dwaro mondo doho ogol chik mager ne piny owacho kuom kadho chikno ma ok giluwo kenge kod chike kaka katiba dwaro. Koro wadani wawinjane achiel kachiel kaka burano dhi nyime e od yalo buche kata doho ma Milimani bura Nairobi, kama bende itime e yor lony manyasani. Yes. My lady, I was saying, Yes. because I was again moved. I'm also experiencing challenges with my connection. It had gone off a bit. So the last thing you said was fallback position. Article 222 Yes. of the Constitution states that if the Appropriation Act for a financial year has not been assented to or is not likely to be assented to by the beginning of the financial year, the National Assembly has the discretion to authorize the withdrawal of money from the consolidated fund.
It is not automatic. It is another contentious parliamentary process. So it is not true that there is a continuing right of government to appropriate money in the absence of an appropriation act for the financial year. That is not true. That's all I wanted to say. Thank you. Very briefly, Senior Counsel Amolo. I request that I go before Senior Counsel so that Senior Counsel can wrap up things. Okay. Kindly, if I may go before. Only on that issue that Senior Counsel has alluded to. Yes, my lady. First of all, it is two things have become apparent from the submissions of Professor Gidu Migago, which go to the heart of the problem we are facing, and the fact that he was an Attorney General under the last administration for some time. The issue, and also Professor has not read our petition. He's proceeding from an academic position. One of the issues in the petition is that the budget estimates did not have revenue estimates. And we are saying that without revenue estimates being appropriated by Parliament, you cannot then begin fundraising money. What we have, the Appropriation Act we have, is an Expenditure Appropriation Act, not a Revenue Appropriation Act, which should be funded by the Finance Act. So we are saying the issue is the Appropriation Act. The budget policy statement is not in the Constitution. It only comes up in the Public Finance Management Act as a policy guide. Article 222 authorizes spending of half of the 2023-2024 budget if the Appropriation Act has not been passed. We have to differentiate between provisions of the Public Finance Management Act and the Constitution. The Finance Act does not authorize expenditure. It is the Expenditure Appropriation Act which authorizes withdrawal of revenue against Revenue Appropriation Act. It does what? Just a minute. It authorizes withdrawal of revenue. Just a minute. It authorizes? Unmute yourself. Senator, unmute yourself. Sorry, my lady. Yes. Koramoni kama kaka weche chalo edo ma milimani kama twak kata bura ewi wach mar chik mar omenda dhi nyime ka jogo ma ochung'ne piny owacho kanyo Gidu Migago mano okil mar piny owacho nyiso gimomiyo nyaka ne jatend piny ket koke e paro mar chik mondo loke chik bang' jood bura puodhe mondo ochak tiyo e pacho kae kinde ma okiewo Motata men achiel kuom jogo mamako bura bende medo nyiso gimomiyo do winjo bed ni wito oko bura kata wito oko chik makamano. Obiro medo mi mathoth ahinya ka bura no medo dhi nyime nyakwa Ramogi mondo wawinj to en yo mane ma do biro luwo kod bura mano ma kod jauchiel makwedo chik mar omenda ma bende ojuolo weche mag osuru moko kuom mwandu mathurka. Wadhi nyime. Jatend migawo mar weche mag tudruok Eliud Owalo singo ni piny owacho biro neno ni skunde duto kama oting'o sekondar, mbalariany kod mago mag tiegruok tije lwedo kata TVET obedo kod masinde manyasani mabiro konyo e piago somb jopuonjre mondo mi obi okonygi e loso thuolo mag tijegi giwegi kata e pinje maoko.
Owalo medo ni piny owacho biro makore kod joket mwandu mawuok e pinje kata migepe mopogore opogore mag ji giwegi mar konyo e yawo mbui mar Wi-Fi mar 2025 e pachoka kaka yor bero weche mag tudruok e pachoka, gino mabiro kelo omenda e ofuke mag rowere kendo jiwo dongruok margi duto, ka owacho ni kata owacho magi seche mano yawo ayanga kuonde mag somo ka itiyo kod masinde manyayo lony manyasani mong'ere kaka laboratory e sikunde sekondar kata skund sekondar gi mbalariany ma Maseno e gwenge ma Kisumu. Watimo ka wabiro launch gimiluongo ni digital laboratory. Digital laboratory ni en classroom mokete computer to kete internet kuom kama kijende to gi joma nyiri nyalo timango nyalo some. Kawuono Nyanza ka wadwaro launch digital laboratories gi adek. Sani wasetimo achiel Maseno School, koro wan Maseno University ka, kwa aka to wadhi St Mary's School Yala. Gimomiyo watimo ma wadwa ni nyithindwa mondo yud somo mar computer. Somo mar computer no konyo nikech kiweyo wach mar bedo gi computer skills kanye kama sani koro tich nitie. Tich mani bete godo e office chon ka ng'ato deta icha en koro sani odok mathin. Tich ma wan godo sani en tich mar nitiere computer iluongo ni digital skills. En tich mitiyo go bwongo mari to gi computer. Mae momiyo watimo ma kendo wabiro launch digital laboratories gi Kenya mangima. Wadwa dhi piny nyaka e ward ka ward Kenya ka wabobet gi gimiluongo ni digital hub ma kijende wa mosebedo ka randa kor gweng' maonge tije kanye ma gibiro dhi tipuonjo gi computer skills to gibiro tiyo kanyo. Wang'e kaka wadhi yudo tich kaka sirikal, wabiro tudre gi kembe madongo mag computer to miyo kijende wa gi tich. Koro inyalo bet ni ne kor gweng' titi Amerika, ok ochuno tinde ni nyaka iwuoth dhi nyaka Amerika kucha kidhi timang'oa kidhi tiyo kucha. Ibet abete kor gweng' ka to watudi gi kambi Amerika kucha titiyo to kendo ichuli pesa maber. Pesa michuli no ichuli e dola, ok Kenya shilling. Kijende wa gibo yudo pesa ma ginyalo konyre go gin giwegi, ginyalo puonjo godo owetegi gi nyimine gi mathindo kendo ginyalo konyo godo jonyuol bende. Mano e singo mar jatend migawo mar weche mag tudruok lony manyasani yudo walo Ramogi kowacho ni weche mag lony manyasani dhi kelo lokruok maduong' ahinya e ngima mar rowere poni jogo matindo oketo maino margi e yudo tiegruok mag lony manyasani kendo jiwo tiyo kode e yore mag dwaro mag dongruok. We wakawa ni yuyo marwa mokwongo to kaponi pok wakawo yuyono wasome moko kuom milome kata ote ma yoro na Kimi Apache. Omondi Odongo mar Bongo Kenya Doto wacho ni bati ng'amo yieng'e mabiro dhi ndara to ng'ama odenyo chieng' onogo biro dhi manyo gimonyalo chamo. Wacho ni jutiatia gi sirikal mondo piny odhi gi dongruok. Adundo kawuok kaka Mungu wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya kendo wacho ni Mungu kanyo gineno mana Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Bati awuoro chwo moko ka gwena nyalo kelo tho. Tyson Ongecho mar Mlundu Mfangano wacho ni awuoro ahinya kuom wacho. Erokamano ahinya. Yiena mondo kaw yuyo mara mokwongo gi kanyo e weche manyien mag Migago. Kwa wadugo pod wan gi mathoth, bed mana kete Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako, iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano.
Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka thieth iluongo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Sarpanji chal ka gima ini wuonda malich ahinya. Nikech in nikelo na bagli ki wuonda ni en nyathini. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengo ne yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profiles gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya mapol Mboya. Gochie nono 722 auchiel 38 383 mondo kelni nono monge chudo kuom seche 72. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni kendo nyakora Ramogi yudo weche manyien bang' wuok e wadhi nyime gi weche manyien kaka nasingo ni jotich mag kambi ma ochung' ne keyo teko stima e pacho ka Kenya Power bade ma Kitengela obago ng'anyo ka gikwedo tim mar jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai goyo achiel kuom jotij kambino. Jotijego ne obago ng'anyo mamuol ka giwuok e apisi mar Kenya Kitisendo bila ma Kitengela kendo kwedo monj manyo tim kata jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai otimo ne Julius Onkangi ma en midusa e kambi mar Kenya Power. Tipo manyiso kaka Mbai ne opado jatij Kenya Power no nyolak e mbui bang' wachore ni apisano ne odhi mondo mi ong'ad sitima ma Mbai ne oketo e ode ka okolore kod chike mag kambi mar teko sitima. Jotije Kenya Power koro dwaro mondo kaw ndamo ne jaod burano kuom rocho ratich jatich mar piny owacho. Jaod burano kata kamano ne ochiwore wuon ne Tesendu bila ma Kitengela kendo igeno chwale doho ma Kajiado. Hii dhuluma, ujuma na kitendo ya ukiritimba tunasema kwamba hii lazima ishe hapa Kenya. Tunaomba serikali ya William Samoei Ruto, if this kama viongozi kama hawa kama ambao wanachukua sheria mkononi mwao kudhulumu mwananchi wa kawaida,
kudhulumu mfanyakazi ambaye analeta tax, because this government is talking about tax. And this employee, when they're outside there, wale wako pale nje, wakiwa pale nje, wanaenda collect tax. Tunasema kwamba hatutakubaliana na serikali kama hii. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu, he's an engineer by profession, sio mtu akubahatisha, akipigwa kama mnyama na anapigwa kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kukuwa engineer sio kazi ya kubahatisha, ni mtu amesoma, amekula vitabu, na alikuwa ndio mlimuona akiwa very patient. Hatuko tunatarajia kiongozi kama huyo ambaye anatuwakilisha bungeni anaweza akatenda kitendo kama hicho, na tunaomba Mheshimiwa Rais achukue hatua na awe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa. Jod bura ma Kenya Kwanza okwedo kendo sayo jowete gi magazimio ewi luongo kendo ng'anyo ma ochakore kata chakore tich abich mar jumani, ka giwacho ni ma en yo mar thiro uchumi wa pacho ka. Ka giloso e gwenge mag Kitutu Chache nyasi mar yango jokanyo manyien e duond bura mar UDA, giwacho ni piny owacho ok bi yie ketho mwandu kendo e sach ng'anyo maduoko piny Kenya chien. Kuom mano gikwayo jopiny mondo kik chope ng'anyo moluong kod azimio. Thank you so much. Asante. God bless. Sisi ile kitu Kisii tumesema hatuwezi fanya. Number 1 ni maandamano. Nimesikia ukisema tarehe 7 mwezi wa 7 wataenda kwa street waandamane juu ya maisha. Lakini mimi nataka kuambia mzee Raila namna hii. You cannot do the same thing the same way year in year out and expect different results. Ulienda Sabasaba ya kwanza in 1990. Sisi tulikuwa watoto wadogo sana. Bado saa hii unaendelea kwenda Sabasaba na haileti matunda. Yule mwanafunzi wako wa siasa saa hii ndio rais. Unaenda kuandamana kwa nini? Sisi maneno ya kura tulimaliza. Maneno ya maandamano hatutaki. Na sisi kama Wakisii hatuna muda ya kwenda kufanya maandamano. Mwezi wa 3 Machi yeye alienda akafanya maandamano, akaweka sufuria kwa kichwa. Sisi tulienda shambani tukapanda mahindi na saa hizi ndio tunaenda kuvuna hiyo mahindi. Serikali iko imara. Na sisi watu wa Kisii, na nataka kuambia watu wa taifa hili letu la Kenya kwamba masuala ya maandamano tuachane naye, tuunge serikali mkono, tusonge mbele. Naomba mahakama zetu ziwache kutumika kwa kusimamisha miradi ya serikali. Kila wakati serikali inataka kufanya maendeleo, wanatoa court order ya kusimamisha maendeleo ya serikali. Sisi tungependa kuomba kwamba mahakama itusaidie kumalizisha zile miradi ambazo zimesimamishwa na koti. Kodhi nyime ni jodake kar chung od bura ma Bonchari koro miyo jago pore od bura mamalo Silvan Sosoro jumachiel mar kwayo ng'uono kaluwore kod weche manowacho ne Cliff Ombeta ma en okil mar jayalo mabende luongo ni Ezekiel Odero e gwenge ma Kilifi kocha. Jatelono nodiro weche moko kamane oseyo godo tijo okil Ombeta gima bende okomoro jodak makono kotenre kod bura ma Shakahola. Gimedo ni weche Osoro gin weche manyiso achaya ne jayal bura kata jomin wach kendo jotelo mamoko mawuok e gwenge makono. Pia sisi tulichagua, tuliingia kwa depe, tukapiga kura, tukapigia President William Ruto kura nyingi sana. Wakati unasimama kudemean the personality of our leader wakili Cliff Ombeta, wewe ni kama uko na vita na watu wa Bonchari. Na hatutakuruhusu. Tumekataa. You withdraw the statement you made that Ombeta anakula pesa ya Shakahola. Tumekataa. Umeona Ombeta Shakahola? Ni siku gani uliona Ombeta Shakahola? Ombeta ni wakili wa Pastor Ezekiel. Ombeta si wakili wa Mackenzie. Ombeta hajaenda Shakahola. Wacha hiyo maneno yako bana. 27 days.
to withdraw those statements you used against one Cliff Ombeta. Cliff Ombeta going to Shakahola is a lawyer. Is allowed to go anywhere. Hata wewe utakuja kushikwa tena uanze kulia. Mtu atakutoa ndani ni Ombeta. Hatukufurahia wakati Bwana Osoro alikuwa anaongea juu ya kijana wetu Bazu, alitukasirisha vibaya sana. Kwa sababu Cliff Ombeta amesomea, hiyo ni kazi yake amesomea. Asimwambie tiende Shakahola. Tena kitu kingine, alitukosa kutuambia Bonchari hatuna mbunge. Kwani sisi hatuna mbunge? Yeye kama anatoka Bogiranga anakuja kukaa kama mheshimiwa kutoka akae Bonchari, atuambie tumtoe Bogiranga tumlete Bonchari kama hiyo ndio anataka. Ramogi koro jo Bonchari wacho ni jo Mugirango kikil nigi weche mang'eny. Ji ang'wen wito ngimagi kama moko maromo 8 pod dhi nyime gi yudo thieth kaluwore kod kwiri ma chich ni oketnegi chiemo koda math e sub-county ma Kuria West e county ma Migori. Komanda mar obila e county ma gwenge ma Kuria West, Kleti Kimaiyo, owacho ni obila ne oyudo lipot kowuok kuom jopiny ni jomoko mawuok e gwenge mag Kubwe kod Kunguku notere ka thieth ma Sam Jomen kapok omigi rufaa nyaka osiptal ma Migori level 4. Apisa mawuok e sendu bila ma Isbania nochopo kar thieth ma kanyo ma ntiere gwenge mag Mabera kendo yango ji ang'wen go ne owito ngimagi. Ringre ji ang'wen go oter e kar kano ringre ma Akidiva gotieno kagirito mondo timnegi nonro. Wako hospitalini, wako katika hali mahututi. Tunashangaa sana. Ni kitu gani hiki? Sasa serikali jamani, Kenya tunapotea au tunaongezeka? Na mahali walikuwa nakunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina huzuni mbaya sana. Na nakemea hii pombe, watu hawaache pombe. Ni pigo kubwa. Pia watu wako na huzuni katika kijiji hiki chote. Katika familia hii pia sisi tunaona vile watu wamekuja hapa kuomboleza, ni kwamba sio jambo la muhimu, sio jambo la busara kwa watu kama hao kupoteza maisha yao kwa njia ambayo ya kutatanisha hivi. Kwa hiyo ni vizuri tunaomba serikali ambayo iliomba sasa hivi yaangalie kwa kina na urefu kwamba chanzo ni nini ambacho kinachofanya mpaka pombe kama hii inapatikana kuwa na sumu ambayo watu wana Ramogi timo mosne familia ma owito jogi masira machal kod mago ka joma bende yudo thieth wakoyo nigi chang mapiyo. Kata kamano math marandiwo koro nyaka jogo mametho ng'e maber ni samoro king'eyo ni yo molose go chal nade miyo kuong ma ok opwodhi nyalo kelo hinyruok. Kata mana mago ma bende opwodhi nyaka wacho ni nyaka ti godo mana ne jogo ma hikgi oseromo. Kaunti ma Migori gikone to yudo board manyien mar ndiko jotich tok rito kuom dweche 4 to kod bura mar kaunti no puodho ji 6 manochwal nyinggi kaka jokanyo mag board no. Jogo mane opwodhi kaka jokanyo gin Medusa David Odhiambo Ochola kaka jakom mar board no, Dr. Menge William Jojo Bando, Dr. Olga Odede, Dokas Oyugi kod Azaria Enos Gowa bende duto kaka jokanyo. Jakom mar board no David Ochola ne wacho ni board no gisechako tich ayanga kendo giikore mar tiyo ne oganda jo kaunti ma Migori maonge dok chien. Seketa ayanga kendo gisechako tich kendo gin office. Wang'eyo ni wan gi tich mang'eny to kendo wadhi tiyo seche 24 mondo mwahakikisha ni gigo duto tete mapok notimore county ka mondo mwadeliver. Section 59 of the County Government Act wacho about the independence of the County Public Service Board ni kaka gitimo tijigi ok gin bwo chik mar ng'ata kata authority mora mopogore kodgi. Koro nikech gin jo Kenya mosomo kendo mariek, kendo gin jo Migori moyie tich, gidhi luwo chikno kendo gidhi tiyo independently mondo jo Migori oyud services ma gidwaro. Obila kanyakla kod tenda kor gwenge ochako chenro mar timo pedha bang' jago moro majegni 45 ka ngimane owuon bang' chwanyore gi jaode mowacho ni ne odagi tedone gweno e gwenge mag Nyahobe Uriri sub county. Jalup ruoth ma Nyahobe sub location John Atonya oyango ni jago no ma ong'ere kaka John Rugala olarore e yode kendo tiao mach e odno
mach manochwe ma owang'e ma owito ngimane. Atonya wacho ni nonro mawiye nyiso ni jagono otimo timno bang' minode nyise ni ok onyal ni okwanyare ma en wuon gweno kapok otedne gwenono, wach mane okawo mang'won. Kata kamano nochwe ma olawo minode eka bang'e to tiao mach e ode owuon ka en bende odonje yodno mowang'e yodno. Jogweng' nochopo nego majno, to kata kamano noyudo ka osewang' molokore merni. Ringre jagono koro tere kar kano ringre ma Migori level 4 ka nonro matut pod dhi mbele. Jalup ruoth okwayo jogo modak kanyakla mondo mi many yore mag tieko ywaruok e kindgi ma ok gikawo ngimagi giwegi. The statement manager of the wacho jamani kama gik makethigi koro biro ne jaodo yangi gweno moro kanyo to jaodo kone ma gwenda ma gweno nyathi to wene ni nyathi mane madan beri gweno kalo dala kato jaodo kona gweno nikigo ni mondo wayang to nyaka wayud consent from nyathi ni Migori ka koro modhi adhi wacho ka utame gweno kare ene wane to kako wuok to dhi chamo gigene go to duogo rawo to ko ng'ama gala to riembo mama ni gisebedo gi gwambruok kuom ndalo malach kae to apane gichwoyo achwanya from morning kachopo gotieno to ma riembo dhako ringo olurore ot to nyaka bed ni omoko mach nikech ot en gima bedo ot ya mach ot ma ot tek kabisa. En bende ne otho mane osetere mochari district ka. Wach malich ahinya kwa Ramogi. Wach gweno kelo masira gwenge makono. Gweng'ni en gweno maromo nade. Chwo e kaunti ma Migori otelo kod kwan mathoth mag mon ma ginyuomo kipimo kod counties mamoko makaluo. Makaluwore kod lipot ma piny owacho mar chal mar ngima oganda ogolo KNBS. Atamalo 15.1 mar chwo ma Migori ni kod moyo mon ariyo. Migori ma otelo kaluo kod chwo ma gin jodo ka iluwogi kod kaunti ma Homa Bay mani kod atamalo 14.3. Siaya biro e thuolo mar adek ga atamalo 9.8 ka Kisumu ni kod atamalo 4.9 mar chwo ma jodo. E Kenya mangima kaunti ma Kwale ma otelo kod kwan maduong' mar chwo ma jodo. Mandera luwo bang' Kwale ka Turkana bende ni kod atamalo 17 mar chwo ma gin jodo. Wadhi nyime. Migawo mar thieth e kaunti ma Nyamira ochako ayanga chenro mar chiwo yath mar njofni ne jopuonjre e sikunde primary e gwenge makono. Chenro ni migeno ni biro chopo ne jopuonjre duto e sikunde. Dwaro neno ni nyithindo te odak e ngima makare mabiro jiwo sombgi. Ma en okang' ma opuo kod jonyuol kod jopuonje ma giwacho ni biro bero ngima mar jopuonjre. Leo tumepata wageni wengi kutoka Ministry ya Health. Wamekuja kwa sababu ya deworming day na tumepata madawa na I'm sure that tutapona kwa sababu ya madawa yenye tumepata. Kama tumeweza kupata hii dawa, tunaweza kupata nafasi nzuri ya kukaa darasani na kutulia bila kuumwa na tumbo. Mimi nimefurahi sana kwa sababu wengine tunaweza kukaa na nafasi ili tuweze kujisaidia maishani mwetu. Hiyo programu inaendelea pande ile saa hizi na wakuu wa wilaya wako hapo wanaendelea na kazi na wakuu wa county wako huko wanaendelea na kazi. Tulikuwa wanafunzi zaidi ya 500 na hao wote wamepata dawa na wako na furaha sana na wengine wachache wanaendelea kumalizia. We've rolled out the deworming exercise to children. This is an exercise that we do regularly. Ideally, we should have at least 3 months. After 3 months, we should deworm ourselves and especially the children. And specifically for the children, it's key because when there is worm infestation, it affects even their general growth, their mental status. It's basically affected. Kaodhi nyime ni thoth rowere manyiri ma pod somo e alwora ma Kuria yudo chandruok mar rito ler margi ahinya to ndalo mag ria mamiyogi rem dhi nyime kod skul ma luwore gi kaka kwan nyiri medo dok chien e sombgi e alwora ma Kuria. Japuonj maduong' mar skul primary ma Nyamatambe David Gisambo
Okoni thoth nyirigo ok dhi e sikul ka ochopo ndalo mag nieria dwe ka dwe. Midhiero no omiyo rowerego mag riwruoge mag ji giwegi ochako chenro mar puonjo rowere e wi rito ler margi ka bende gichiwonegi taulo mag ria ma ginyalo tiyo godo e miyo gibedo kod nyadhi. Jatelo mar riwruok mar Together for Better Aruna Varasani olero ni taulo mag ria ma iluoko minyalo ti godo kendo loso yono malong'o ma ok oting'o kwiri moro amora manyalo kelo hinyruok ne nyathi manyako. Because parents out there do not have the funds or money to buy for them those sanitary towels, but now that you have brought us those sanitary towels that can last 2 years, we appreciate you for that. It's between two pads. One is lasting for 1 month, where the other one is lasting for 2 years. It's chemical free also, where the other one is also with chemical. It's also plastic free, which is also eco-friendly. We are going with environmental friendly product also, and same time it's cost friendly also, because this is something is one time for 2 years you are going to invest in, where the other one you need every month certain count of pads. It's a worrying data, and it is something that we need a collective responsibility to ensure that we are working together to make period to be sustainable and ensure that when girls are on their periods or on their menses, they are able to be supported back from home, and even us as Together for Better and Tunaweza to ensure that they sit in class, they don't miss classes. Jodak e tong' matur kana gi piny mar Uganda kod Sudan ma milambo nolimo tong' ma Namanga e chenro mare yalo kwe ma ichwalo gi riwruog pinje Afrika ma ugwe EAC, kama ne giketo seye winjruok mar jiwo kwe. Okang' ma kama okaw mar thiro timbe mag kuo mag jamni ma osebedo katimore e gwenge mag Sudan ma milambo, Uganda kod gwenge mag Turkana ma yudore e piny Kenya mosekelo thoe ne Uganda modhuro. Chenro mar lalruok itimo kaka yo mar jiwo kwe kendo chiwo puonj ne jopiny mondo ong'e ber mar keto kwe kindgi. Tulikuja hapa watu Karamoja, Turkana, Toposa, tulikuja hapa kuongea maneno ya vita hii, namna kuleta vita hii, watu hawache kupigana. Sasa tumekubali watu ya Teker atawasha maneno ya kupigana, hata silaha mudugi atarudisha kwa government. So we are urging the Attica community, stop fighting for international boundaries. It's none of your business. The countries have the resources to do that. The countries love each other. The dispute you have is not your dispute. You only are supposed to live with your brothers the way the others are living. It's not only the Maasais. The people in Migago don't fight. Coexisting together and living together in peace and avoid the issue of conflicts, and especially raiding each other's animals. That's the major problem. They raid. They go and raid, they go and steal each other's animals, and that's what causes counter raids and counter conflicts. So the agreement is a commitment to stop that. Minjoka jodak manitiere tong' e gwenge mag Turkana mag Uganda kod Sudan ma milambo wacho ni gige lweny owinjo bed ni duoko ne piny owacho, bende giwacho ni government odhi nyime. Grube mag mine, rowere kod joma ni kod ng'ol e gwenge mag Lungalunga e kaunti ma Kwale idwaro mondo chul gop ohala mar uwezo kata hola mar uwezo mosekunore chakre higa mar 2014. Grube ma kamago nyaka sani oseyang ni oseyudo $34 mar uwezo, kata kamano $8 kende ema giseduoko. Jaod bura mar kaunti no Fatuma Masito kod jatend rowere Ken Simiyu okwayo grubego mondo manyore mag chulo omenda maromo $26 mondo gimed tego aguluno kendo miyo thuolo joma moko bende yudo holano. Kama wewe umepatiwa $500 imekushinda kuutilize, lakini tunaulizia tupewe $1,000,000, tutailipa na nini? Tutailipa vipi? Hata serikali inaangalia, inaona tangu uwezo fund ianzishwe mwaka 2014 kwenda ikawa saa hii mfuko wenu ungekuwa umepanuka zaidi. Kwa sababu ni
inaenda ile inajizalisha yenyewe, lakini serikali pia huwa inaongeza ule mfuko. Lakini kama sisi wenyewe tunashindwa, tutaongezwa nini? Tafadhalini, tunapopata hizi pesa tujaribu, tujizatiti, tuweze kulipa, ili hii ndoto ambayo iko hapa, ambayo itakunufaisha wewe, iweze kumnufaisha na mwingine na mwingine na mwingine tena. Kama kuna changamoto, msitoroke. Ita board, kaeni ongeeni, tuone tutawakwamua vipi ili tuweze kuendelea mbele. Tumepatiana 34 million katika Lungalunga sub county, lakini ukiangalia ile pesa imelipwa ni ngapi? 8 million. Hizi 24 million ziko wapi? Huwa tuko na percentage fulani ambayo inatakana ilipwe, tufike repayment percentage fulani, ndio pesa ambayo inaingia kwa bank iweze kutoka. Msidefault kwa kuwa mmekuja na jina la Tuinuke, mkafungue kikundi kingine cha Maembe, mkuje hapa mtu apply. Sisi tunawajua, ni ndugu zetu, tunakaa na nyinyi. Japur nyaka ng'e ni to pesa madwa chako godo dwa kanya, nikech ka onge pesa to kinyal timo pur mar ohala. Japur nyaka bed gi lo, japur nyaka bed gi joma dhi rito dhok, japur nyaka bed gi ot ma dhiang' ne dhi dake. Dhiang' magolo lita 22 kaka koro mekwa gi, lita 22 nyaka lita 25. En dhiang' monego cham kilo 40 mar chiemo mopi maber, molos maber, mokik maber. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Paren gi silimero kende inyalo yore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chakungo ne deposit mar tamala par madore mondo bed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Dikri ka dio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke banket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mayudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#.